Kodhi nyime Ramogi ni riwruoge makedone ratich oganda koro seyo piny owacho kuom koso thiro tulo ma osebedo ka mienjo e romo mag siasa e pacho ka. Bende gisiemo wang' piny owacho mondo kik juog osuru mang'eny e paro mar chik omenda ma ichano pedhi e od bura mar iko omenda mag 2025-2026. Jafwambo marwa Riwruoge nigi ler mathoth. E jumbe manok mokalo, romo mag siasa e pacho ka osebedo kod tulo mokalo kendo weyo oganda mamoko ka ohinyore. Wige ariyo mokalo, kinde nyasi mar alam kar dak ma Kasarani bore ka, jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua noyudre kama tek tok rowere moko monjo kar alamno kendo rocho miwuoro. Gino mane omiyo joked ratich oganda ogolo kokgi. It is a concern to us when this political violence is occurring. We do not see the presence of police. Yet there's supposed to be security in a lot of these events. We have not seen any reports on the individuals involved, and some cases occurring even almost a year from today. Kenyans do need to continue to ask for answers, and we need these institutions to give us the answers and to hold the individuals involved accountable. Gin giluoro ni tima kamano okdek keto piny Kenya kama rach ahinya to seche makinde kayo mar chako kisera magombolo. The country is too politically charged for a country that is to go through an election in 2027. The fact that we're already seeing public rallies and political events causing harm and violence toward the public, the ones who suffer the most end up being young people, even children, and women as well. So it is our work today to highlight that we would like answers of those who are responsible and responses from the institutions responsible to give us those answers. Wach mar osuru ma ijuogo jo Kenya bende ne gituomo ka giwacho ni piny owacho onego ng'ima tut kaka ginyalo tayo chenro magi mag hinyo jo piny masani gwanyore mana gi pado. In that line, we also demand that all the punitive taxes introduced under the Ruto regime, including the housing levy, amongst others, be repealed. Kwethno bende no oktung' mosuo kod od bura kalore kod wach mar omenda mar aguch NGCDF ma wachne osebedo ka kelo fuere mokalo ahinya to tok doho mamalo kumo chenro mag omenda go. Legislators are pushing a constitutional amendment bill to entrench NGCDF in the constitution, despite clear judicial findings that the NGCDF Act is unconstitutional and should be expunged. Giko dira mokalo, gai mar ODM migosi Raila Odinga noseyo jod bura kuom dhi nyime gi mako motegno omenda mag CDF go, kolero no omenda go onego wen tend county mondo tago chenro mag dongruok. Riwruoge, Ramogi TV, Nairobi.